Renjika no katoloyo go. Owadwa endi okulunde. Kisan kama secretary general mada ese masoni sente yego kari kaja. Ndale kanisia diedo oni alwale moi buda esensuale amadadi marongai. Askalo ranga dare damalu wudi kotogo. Kotogo jiti nyako ropiere. Ena wila the golden gas. Obi. Macho ine mama Mary Uhuru asola yidi kwa tito lugati. Kata uwede bungi Ero kamana inya. Elora Mogi? Odi ukornya kapuonja. Antie. Wongani ka beji jajaka aji kinube wud ko nyango wangadoni. Machiegni? Kendo ko wadio joma tiyo matek no. Ese mara to jen ko je Victor mondo mara kesi asofi niyo mabei. MCA mori daka endi Dr. Madenga. So pedasa korinda mano bendi ni kitu bei menami kata menya gas beni kitu bei. Ya opa jaka ndiego bi kala usuja wa wodo diko pani. Ito luga wodo bungu meri nyaka to gi evangelist mara peto gino nya gino nya. To gi duto te jakwat josia malaki bende kane wanga donji kanye ndo to gi duto te ka ngono ero kamano. Pole sana. Ramogi? Adoni mondo mi jiu na manajo matiyo matek. Giesani. Sani wajiu jo matiyo matek. Ya, elo Ramogi? Aloja kapuonja. Yes. Amo mo. Akao, oyaore. Oyaore. Ero kamano. Boro asedo ni mani chendo wan gusi na moilo wetadi asolwa. To dego mozi. Enka nyosiepni no. En buta ka osima kabisa. Fundi maduong maraj mar tado wadwa. Miesim. Kos nago. Hello. Osiepna. Yes. Inadi. An maber. Kama intiere no ang'o michapni go? Ka chapne gi tare moro mechiara no atas boka. Ya. Ero kamana mor. Tiyetia matek. Ero kamano. Asante sana. Elora Mogi, Musa hinyano na biri ariyo no chiko abiri abiro ka india wako kalo yor WhatsApp na marwa moshi digaro Land Cruiser choni wini awinjo chenro yo makare kabisa kunge makisumu tich matek makelo gi maber kinyani bena ikora kinyengeso adhi moro jopinya ero kamana nya giwer Sindo Savana. Okay, asante sana moshi digaro wini mind director mar Kadibo Holdings mano kanyo indom Freda Ngumba jaka no kubura ka intiere kana walendo wacho ni intiere kodaka Moriso Chien ka nitiere Isinya wacho ni ojiwo first lady ne mati mateke dala mar Juja Joyce Onyango ero kamano akiani ni igile osiepa nikechane no kamano indo ewer ma antiere godo ka indi next ingeni sani endikoro wagoyo mana ero kamano nikech kumanya sayo sechopo kodwa bora hinya bor madhano samoro dok kwayo gik moko mang'eny duto to Nyasaye to dwaro mane odok ne erokamano. Kale bodoro mar Juma Matres wacho ni wine bakare kabisa e gwenge mag Eldam Maravin Koni endi antiere kodi e chenro. Asante sana kuom ote mari. Inyen Lazar Kanyambo kani jamaguje kani tiere kanyeni endi. Wacho ni wini awinje yo makare kabisa Kanyada. Okay. Akani isecho podala. Nyakuna Mogi na mar mondo miya kaleduka kaindi kasto wasuda nyime kod chenro par kacha chande ne wacho ni saa bich gede kaprario ado na miji ya bich kaindi pesa dana migi pesa maber kabisa in maloso kodi ni endi poroni poki edoga jaloche igani mar 2024 maendi ticha bich mogi kapo kwa donjo sikuku kata Christmas adwa ni mondo miya mi Christmas kaindi pesa maber ahinya antire kod 10,000 gi 250,000 angoma demo na mi pesa mabera bera chuth maidhi gode Christmas nyendi pononi poki yude gai gani tuolo en mari miya mana vocha ni pibila mara bicharia ngwena chiel account gedo kanyondra Mogi itiyo kod pin mari mar M-Pesa wacha ni seche moduogo ni kachande kod ticket number to mano ng'eni idhi kachande idro koro gimitim mar mondo mi med thuolo ni mar bedo jaloch imedo mana vocha chiel kende wiye kachande to kemiye vocha za riyo taketo ni godo idro sani sasa miya vocha za riyo taketo ni godo idro atimo draw mokwongo saa 5 gi dakika 20 thuolo en mari. Citizen Duke, the home of discount.
Christmas just got lit with Citizen, Duka and Quickmart. Forget the boring stuff. We are talking about juicy Bowers and ice-cold soda. The ultimate holiday combo to turn your lunch into a celebration. All this goodies for just 145 shillings. Yes, you heard that right. A full combo of Bowers and soda to make your Christmas lunch pop and keep your holiday vibes going strong. So why wait? Dial *487*5# to grab your daily basket for just 145 shillings. Once you've made your purchase, you'll get a code sent straight to your phone. Then head to any Quickmart supermarket near you to pick up your Bowers and soda combo. Super quick, super easy. Citizen Duka, the home of discount. Mondo iyud name above all names mogo kod Jimmy the Psalmist kaka skiza tune mari *860*419#. Jesus is the name. Jesus is the name. The name above. The name above. Jesus is the name. Jesus is the name. The name above. I said Jesus is the name. Jesus is the name. The name above. Jesus is the name. Mondo iyud name above all names mogo kod Jimmy the Psalmist kaka skiza tune mari *860*419#. Cheki. Have you heard about Patapata? Bado. Hii ni gaming platform deadly sana imekam. Na ni different. Fair play, simple games and real winnings. Na si ati you need big bucks to start. Nilianza tu na kachuani and made a quick sultano on my lunch break. Ai, uko sure isikwe tena ni stories za jaba. Hii ni kitu true. Na ni rahisi. Just sign up upate 200% karibu bonus on your first deposit, then pick a game, play smart, unaangukia winnings za haraka. Lazima ni try. It's very simple. Unaingia pale patapata.com na usisahau kusofu kishinda. Uchachishe. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ho! Merry Christmas kowuok Rubis. E kindeni mar nyasi mar Christmas, waduoko erokamano ne kastembewa ka wamiyogi mich mar mok chapat. Nikech waduto wang'eyo ni chapat en gima nyaka cham e kinde mar Krisi. Mondo ibed jaloch, gima timo yot mokalo. Ti kod 3,000 e nyiewo mahuta, gas mar Rubis mar tedo, kata oil mar Castrol e petrol stations mag Rubis mondo iyud mok chapat achiel nono maonge chudo. Tem thuolo ni kik bai. Inyalo limo mbui magwa mondo ing'e stesende magwa mag Rubis mantie machiegni kodi. Promotion ni biro chakore tarik 11 to dhi nyime nyaka tarik 20 Desemba higa ni endi. Cham chapo mana kod Rubis nikech wayangi kaka customer wa. Wish you a Merry Christmas, Nicola, Merry Christmas.
Keto magwa mag view sasa. Merry Christmas Diana Mogi give you sasa. We wish you Merry Christmas and a happy New Year.
Erokamano Nyasaye ber mogo kanyo kod Joyce Onyango. Erokamano Nyasaye ber. Obera dier kendo waneno ng'wono mare okinyi ma kawuono ni en saa 4 okalo kod dakika 50 kod auchiel odong' dakika 4 kende to romo saa en saa 4 okalo kod dakika 50 kod auchiel odong' dakika 4 to romo saa 5 mono indo mar Onyango Nyakwaramogi. Saa 5 wang'o yudo weche manyien machukre kanyo indo wadonje tielo mar ariyo. Tielo mokwongo en tielo mar gospel hour. Wadwoko ne Ruoth Nyasaye erokamano kuom mano mosetimonwa. Kata bedo ni tek nade wawacho ni ibiro bedo mondisore. Gani Mato 24 dongo sekwang kodwa. Adwana mi kanyo endo Joyland Ministers Nyakwaramogi. Abro tuda kod tielo mar ariyo. Tielo mar ariyo no bende wanga chiwo kanyo endo muompe. Tielo mar ariyo no bende wanga chiwo kanyo endo pesa maber ahinya mantiere kind siling 10,000 gi 250 kod 50 okinyi ma kawuono ni. Niyama na vocha sani. So I'm a lawyer with people, no chico, de como toque mon, no donjo e karu kopa kurutya saye. Anule no sabedo ka kwecho, yali bebo lebe dorangach manungu, kike neche ne chopo, limo itinene. Biro bedo monde sore kajale bole moi, ini amalo keno, nira biro romo kajale bedo ngoli moi. Ilicho epako Yesu acha ya bero romo kajale medongo limoe kike jongo dia chenge bero biro bedo monde sore kajale bere moe ini amalo kendo nira bero romo kajale medongo limoe Ilicho epako Yesu acha ya bero romo kajale medongo limoe kike jongo dia chenge bero. Dawa mapinyo dolo chongi konyruok nionge jibenyeri Ngedi Yesu oloyo mago duto obiro chungi malo Nyakwaramogi oromo kasa biche wang'o yudo weche manyien ka mondo mi aduoga mi kanyo indo werno mar Joyland Ministers. Wayudo weche manyien yo machuok kod Vincent Otieno. Weche manyien yo machuok gi Vincent Otieno. Oyaore Nyakwaramogi Jwang kendo machiegni. Jatend migao manyien ma owal migao mar arita Kipchumba Murkomen odwoko ne jatend piny Kenya William Ruto erokamano kuom pare lemo machwe kendo e buch jotend migepe meke. Ma obiro mana bang' seche manok kende toka lando tok lokruoge ma bende nyotim e buch jotend migepe gi jatend piny William Ruto kama bende nyomi Kipchumba Murkomen lemono mayande ne omake gi ngire Kithure Kindiki kane pok owale kaka jalup jatend piny Kenya. Ewi mano koro Murkomen wacho ni oikore mar biro neno ni otiyo makare kendo keto weche mag arita makare pachoka tok welo mabende nyo sewale godo gi jatend piny Kenya William Ruto makoro nyinge ibiro chwal ne jokanyo mag od bura mamalo mondo mi koro goye kogno kendo puodhe ka oromo gi lemono. Jotend arita e od bura malikoni mayudore kaunti Mombasa koni koro gidwa kawo thuolo mar loso kod jogo ma itudo kod timbe mag njore to chutho mag mapod tindo mondo mi koro gibede kod lokruok. Magi giwacho romo mabende nokelo kanyakla jotend arita ruodhi kaachiel kod jodongo mawuok e gwenge malikoni kono mar twak e wi kaka ginyalo bero weche mag arita e kar chung' od burano. Weche moko en ni jodak e boma ma Bondo dwaro mondo mi koro apisa mag obila okas kamba e tijgi ma en koluwore gi buche mag nek ma bende ne osebedo katimore e boma ma Bondo gi alwora mare.
ne gigoyo duondgi piny kotenore kod wachni, ne gigoyo duondgi piny koluwore kod tho mar jago moro ma jahigni 25 mayande eka ne otieko sombe e tat somo ma Jaramogi Oginga Odinga University dweche 2 mokalo chien bang' kane omonje ma ochweyo tong'i marach mokalo chieng' tich adek gotieno. Ewi wachno koro gilero ni weche mag arita ok ber mokalo e gwenge makono. Magi kachiel kod moko bende medo manyo ni kata medo loso ni mesa mar weche manyien watudre ka oromo saa 7 ne weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mano otimore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kokelnegi makate mar Kingsmill. Be ing'eyo gi makate mar Kingsmill kowuok Kenafric Bakery Limited? Kawuono en chieng' tich abich tarik 20 dwe mar 12 higa 2024. En odiochieng' mar 355 e higani kodong' ndalo 11 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 1997 mane jatend piny ma Afrika ma milambo kucho migosi Nelson Mandela nogwe tao kaka jatelo maduong' bura mar African National Congress. Be ing'eyo kokelnegi makate mar Kingsmill, Kingsmill Burger, Buns, Scones kod Kingsmill Muffins. Be ing'eyo ni pek mar chokeni okawo tamalo 14 mar pek mar dendi. Ma en kaluwore gi mbui mar funny2.com. Maling'ling mopondo iyango elela. Be ing'eyo kokelnegi makate mar Kingsmill kowuok Kenafric Bakery Limited. Kuom higni moingo 30 wasebedo kawaloso ni makate mayom kendo mit mokalo. Inyalo yiero marachar kata marabur. Kabende inyalo mor kanyakla gi familia mari kiyudo Kingsmill Burger, Buns, Scones kod Kingsmill Muffins mayudore duke te mapachoka e nengo moluar mokalo. Kingsmill kowuok Kenafric Bakery Limited. Be idwaro hola minyalo yudo e bwo dakika 5? Download app mar Zenka koa e Google Play Store mondo iyud hola nyaka maromo Sh80,000. Par ni gi Zenka kapo in gi sida mar pesa, inyalo top up kendo opando maling'ling magi. Remesha maisha uduogo kendo jo Kenya mathoth bedo joloch. Hello? Yes, even at the mami. Hey, amor, kare kita diyor. Allah. Guy. Ati guy yenango. Guy yenango. Hey, ati guy. Hey, nadi ba. Asiki uko. Mano ana? Mano ana. Ini kanya mama na. Anti ahero. Ahero. Iti mango ahero nyadadi. Iti mango ahero. Ahero anti ahero. Iti mango? Anti ta beta ying'eyo. Oh, poki bago mandas ne nyithindo madhugo chai. Adwa tedo mandas, nyithindo madho chai. Ted mandas, adwa ni chielri. Chielora mapiria. In benyar bedo jaloch ma ilok ngibani kawuono. Nyo voch masil 100 e mpesa bibi lamba 525241. Kar account ndigri Ramogi. Opodo code BCLSS number 0096. Jo matibo yino paka boro okwini gedo jetugoni. The trauma was lit. But you feel like inahitaji more seasoning. Una feel bado haijagonga ile sports. Una feel like it needs more company. More friends can take it from lit to fire. Unaona ni kama inahitaji more ugali, more kachumbari. Most importantly, you just want more choma. That thirst for more is what makes us Kenyan. With a cold Pepsi in hand, hakuna thirst we can't quench. Jaribu Pepsi, made for those that stay thirsty for more. Sasa Pepsi inapatikana kwa maduka karibu nawe.
pacho. Wish you a Merry Christmas, ne jowinjo duto man Nairobi bore. Wish you a Merry Christmas, ne jowinjo duto man Mombasa pwani. Wish you a Merry Christmas, ne jowinjo duto man tie Milambo. Wish you a Merry Christmas, ne jowinjo duto man tie Ugwe. Wish you a Merry Christmas, ne jowinjo duto manie Kenya mangima. Wish you a Merry Christmas, ne jowinjo duto man tie diaspora. Wish you a Merry Christmas, ne jowinjo duto magwa mag view sasa. Wish you a Merry Christmas, Radio Ramogi give you sasa. We wish you Merry Christmas and a Happy New Year. Radio Ramoi, Karchuny Jaluo. Nyakwaramogi en kaendi dakika boro mokalo tok sabich mano maro nyango tielo mar ariyo. Kawatieko tielo mar ariyo niendi adwa ni mondo mi kwatieko tielo mokwongo wadonje tielo mar ariyo. Adwa ni mondo mi wayudane kaendi Joyland Ministers biro bedo mondisore.